Nyakora Ramogi no kanyo ka en mana dakika 14 kende tok saa achiel mar okinyi manyiso ni koro wadonjo e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinyo okinyi makawuono twak mabendi biro taka kod Ana Joyce Oduor. Nyakora Ramogi kaponi neno posters mabende ne wakeyo e mbui mano odiochieng' manyoro kaachiel kod odiochieng' makawuono thuon wacha mabende wadwa twake okinyi makawuono otudore kod lokruok e sirkal mar jatend piny Kenya William Ruto ma en kotudore kod chik mokwongo ma higani mabende ogolo ayanga mane giko dira mokalo e kinde mabende noromo kod jotend migepe duto e magawa moro e gwengego mag Nanyuki. Jatend piny William Ruto nitiere jotend migepe moko manyaka sani omed sectors mamoko mabende gibiro telo negi to nitiere moko mabende oma sectors moko mabende biro bedo e bwogi. Weche makamagi otimgi e chenro mabende mabiro neno ni jopiny oyudo services makare kose nitiere weche mag siasa mabende osedonje iye. Nyakora Ramogi mane thuon wach mabende wadwa twak okinyi makawuono ka bende okan kenda mar mondo mi abed kod twak maket kod mae antiere kod janon weche mag siasa kaachiel kod jasiasa mabende wadwa bedo godo kod twak mong'itha mar mondo mi wane ni to en ang'o matimore e sirkal mar jatend piny Kenya William Ruto kaluwore ni en dweche 3 kende mabende osebedo e apisi kaka jatend piny Kenya mar 5 twaseneno kochako timo lokruoge mopogore opogore e tenda migepe mage. Wendo mokwongo mabende antiere godo mabende obedo batakae antiere kae kod Okinda Ojuka mabende njanon weche mag siasa machiegni ahinya e studio mar okinyi makawuono. Happy New Year ichiu nade? Joyce. Ichiu makare? Ichiu makare. Kendo family maber. Taparo ni oganda Ramogi maber. Yes. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi wendo mar 2 mabende antiere godo e studio kinyi makawuono en jasiasa mano Rachel Omolo mabende dwa konyowa eneno ni to en ang'o matimore e pacho kae. Lokruoge mitimo gi bende siasa nitiere iye kose jopinya ema biro winjo ber tok lokruoge mabende otim kod jatend piny Kenya William Ruto. Machiegni ahinya Rachel Omolo kendo Happy New Year. Happy New Year Joyce. Erokamano kendo amoso Nyakora Ramogi duto ni Happy New Year. En higa manyien gik moko bende nyaka loki mondo wane ber mbele ka. Omien morna ni kawuono kwachako higa ni wane studio ka mondo watwak gi jopiny. Erokamano. Mana kaka isewinjo kata iseneno Nyakora Ramogi mage welo mabende antiere godo e studio ka achiel kachiel e studio marwa mayudore boma ma Nairobi. In bende kamoro amora mineno wa okinyi makawuono Nyakora Ramogi inyalo riwri kodwa e twaka. Kichwalonwa ote mari kokale namba mar ote machuoka ma en 3-6-000. Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bende wiki kwil godo yudo wa achiel kachiel okinyi makawuono Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ kawachako ayanga twak mar okinyi makawuono Recho aka achiel kod Okinda. Nyaka sani waneno ka jatend piny William Ruto e thuolo mar dweche 3 ne mosebede apisi mare noneno ka jotend migepegi ne ochamo muma to ka gisechamo muma to koro gichako tia ayanga to nyaka sani bende nitiere lokruoge mabende osetim. Nitiere mago mabende oma sectors moko mabende gibiro telo to nitiere moko mabende omed lemo makamago. Paro makamano mabende jatend piny Kenya William Ruto timo aseneno ka bende kata kwang'iyo gazeti makawuono jomoko mantiere Azimio osebedo ka osechako kwedo paro makamano ka giwacho ni en e tok chika en e tok katiba ma pacho kae. Korka kori Okinda ka chako kodi. Erokamano Joyce. Ing'eni mae sirkal manyako. Kiwacho ni en sirkal manyako tiende nang'o? En nyako ma en 3 months old. Tiende ni ken nyako to kata thunde kokachikore. En nyako ma nyaka gere. To William Samoei Ruto ker mar 5 ma Kenya ang'e ong'amo jatich to gombo ng'iyoga legacy. Ing'eni sirkal mwakaw ni nwakaw sirkal ma nonyiedhi morumo ma kodhiang' to ko reme machwere chak e thunde mondo tich obed maber ma japiny winji tich japiny mawuotho ni Nyakora Ramogi maneno wasani ero dwaro mana service delivery ero ngi time ni ng'ani ogol ng'ani orwaki to mondo japiny kaka Nyakora Ramogi nwang tich maber nyaka rais kata ker mar 5
Dr. William Samoei Ruto kawo jok manyalo yiero agenda mare, jok manyalo serve agenda mare, jok manyalo timo agenda mare ne jopiny. An aungo kendo aunge yo man malo kabisa mar yiero kata kelo lokruok e migepego mondo jopiny odwang agenda. Wewe winja ne korka Rachel Omolo in kaka jasiasa ma bende wantiere gode pacho ka isebede paw siasa kuom kinde moko kendo ang'eyo ni ponono pod lek mari mar bedo jasiasa pacho ka epoko rumo lokruoge makamagi kitimo gi dweche 3 kende e apisi. Bende en gino makare ma bende jatend piny William Ruto timo to bende entiere chik. Erokamano Joyce. Nitiere kisomo the constitution, chapter 9 of the constitution, tineno ka constitution miyo ker gik monego bed notimo. Tachiel kuom gik monego bed notimo nitie kako nyalo allocate duties ne ng'ata within sirikande. Omiyo kanyalo wacha hinya no kier kabisa assigning duties kata ne jalupne, nikech jalupne be kineno article 147 of the constitution nitie tije makatibo wacho ni nyako tim kaka jalup ker. Aso nitiere kir somo mogik to wacho ni the president, at the behest of the president, the president nyalo allocate duties moko kendo moneno kaka berne kaka ker mar piny. Omiyo kanyalo wacho ni ker odhi mabor ahinya gi katiba mondo timango mondo o reassign duties kako neno nyalo konye. Nikech king'iyo maber seche nitiere kata migepe moko state departments moko mogolo e ministry ni otere moro kaka NTSA mani chako kiwacho. Tiyudo ogole kuma ne nitie otere the parent ministry. Matinde ni yes. Matinde no kete e line monego bedie mondo kik bed ni kanitie policy moro ma ikadhe tikawo ministry ni kichaki tere ministry moro ase ka chopone the state agency. Ineno omiyo kokawo kata gimoro kaka NTSA mochako duoko e the mother ministry to an kaka jasiasa kendo ng'ano mohero gik moko ratiro mar telo nyalo wacho ni kanyo taunge ang'o lwedo otimo gima ber. To nitiere moko mochako timo masiche moko be ok dhi wuok maber ahinya. To kapok wadonjo kate mago maponono ok timo mok nyal bedo maber ahinya. Wewe winjane kaka jatend pinya William Ruto noloso e kinde mabende ne entiere e romo kod jotend migepe duto mantiere pacho kae, romo mabende ne gibago e gwengego mag Nanyuki mane giko dira mokaro kama bang'e ne otimo lokruoge mopogore e sectors mopogore mag jotend migepe pacho kae. Wewe winjane monde. Do not hold the people of Kenya hostage by allowing files to pile on your desk. When files are sent to your desk, they are not ornamental, they are not gifts, they are for you to make decisions. Ruto nokone apisas mag piny owacho mondo kaw tijgi gi pek madwarore maonge oledhi moro amora. We are going to be products of decisions and we are going to get results. We must never be defined by processes and bureaucracy. We should be defined by decisions and results. This is a whole of government approach. Do not feel shy to say, I don't know. You know, Waswahili wanasema kuuliza si ujinga, bali ni kutaka kujua. So, winjo kanyo makare kaka jatend piny William Ruto loso kanyo wacho ni ponono gino ma omiyo opogo lemo moko kata sectors moko kowuok e migawo ni to tere migawo makoni e mar mondo mi ponono fainde kik bed mathoth ahinya e mesa mag jotend migepe. Korka kori ojuka bendi paro ni ponono migepe moko osebedo kod gik mang'eny ahinya magitimo kwatiyo kata kod ranyisi ka wang'iyo gigo mabende nogol e migawo no mar wuoth kitero e migawo no mar lope. Wantiere kanyo kod State Department of Housing kata migawo mabende ochung'ne wechego mag udi. Wantiere kanyo kod migawo mabende ochung'ne dongruok mag bombe kata urban development kaachiel kod mano mabende ochung'ne public works mabende nyaka sani koro ogol e migawo mar wuoth to tere migawo mar wechego mag lope.
Okang' makamano ponono migao makamano en gi gik mang'eny ahinya monego bed ni gitimo maber mar mondo mi opogi kose nang'o. Joyce, an ng'eni adhier nono nikech jawadwa jadende Recho awinjo kowacho ni mang'eny maber ma Kenya Kwanza timo ber kabisa. Ting'eno represent team mar upinzani. An kuma bede kani. Wacho ni nitiere moko mabende beyo to nitiere moko mabende ok oneno ka beyo. Wacho na tamalo mudhuro to beyo kabisa. Mano Recho ma represent Azimio upinzani ema wacho. Ing'eni ker mar abich William Samoei Ruto ni en gi lony modhuro e sirkal. Nikech otiyo gi Moi, to chako otiyo Kibaki, to otiyo go Uhuru Kenyatta, ker mar ang'wen kaka jalup ker. To ng'eyo ni sirkal mano wakale chien ni oketo Kenya mobedo modhier. Ma ng'isi seche ka ni ken dhiang' to kinyiedhe to owuok remo. Ong'eyo gik makotimo to nyalo miyo Kenya kata Uganda yudo service delivery. Ang'isi ni ya Joyce, kendo ni nyikwa Ramogi Ajwang' mokumo bedo kani winjowa kendo ginenowa. Lokruok maker mar abich otimo Dr. William Samoei Ruto. Otimo nikech en ng'at man gi chuny mar serve interest mar Uganda e ngimane. To kidwa ni serve interest mar Uganda to nyaka ikaw ng'at manyalo konyi uso kata konyo in uso interest mar Uganda. Aungo William Samoei Ruto loko chenro nikech sirkal manokalo cha ne nigi joge mondo interest mar Uganda dhi kaka ker nyaka iket lokruok ni ka ne nitie tabu, ka ne nitie ber, ka nyaka waloke. Itin gi lony mane? Lony no be nyalo konya uso sera mar Uganda. Mondo tim gigo lokruok nyaka bedi. Yes. Koro aungo ker mar abich Dr. William Samoei Ruto. Kendo aneno kutiyo maber. Kendo an gi geno no dhi tiyo maber meyo kata ker mono kalo. Recho aneno ka wach moro ili ahinya kaluwore kod kaka Okinda Ojika loso kinyi makawuono. Iwacho ni kotudore kod kaka jatend piny William Ruto oketo lokruok e moko kuom migepe e pacho kae. Nitiere moko mabendi iwacho ni beyo itiyo kod ranyisi mar golo NTSA mar mondo mi oduoke e migao mar wuoth mano kowuok e migao mar arita. Nyicha intiere migao mar arita mabende nokete kod jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta e tamne mar ariyo mar telo ne piny Kenya. Nyaka sani koro nogole e migao mar arita oduoke e migao mar wuoth. Iwacho ni mano to en okang' makare ahinya. Gin lokruoge kaka mage ma in korka kori iwacho ni ponono kotimo e yo makare. Mokwongo gimomiya inena ka buonjo Ojuka wuoyo seche michopo kama chopeni tidwaro ng'enyne seche miwuoyo ka itemo mondo ipuonj jopiny katiket ler e weche kalure gi gik mipenji. Omiyo kik warwako ogudu ahinya mar UDA, kik warwako ogudu ahinya mar ODM kaka an ja ODM kendo pod abochung' gi ODM ng'enyne. Tadwa nyiso Ojuka ni gima somo iluongo ni governance. Omiyo seche ma wuoyo tawuoyo as an expert also. Omiyo king'i richa ahinya gik ma ng'ato timo tineno berne bende ipuoye mondo ki correcte to ng'eni in ng'ama correcte kong'e gima wacho. Gimomiyo awacho mokwongo notimo gima ber. En ni seche moko ka nitie telo tiyudo ka ng'ato kao the political affiliation mare miyo nyalo kao tich monego mi Recho to miyo Joyce kata ka Joyce onge lony nikech ineno ka interest is being served there. But gimomiyo wacho na mor gi ker nikech ineno kotimo reorganization mar administration mare to temo mondo okaw certain agencies or state departments mondo duoki the parent ministry. Matineni seche mitimo policy issues, me come up with policy. Koro okni kaset ka policy mar interior kaka ne NTSA nitiere interior before tiwacho ni koro kowuoke
Ministry mar Transport, jogi kaw policies magi kore ka gikele Ministry mar Interior kochopne State Department. Ineno mondo efficiency and effectiveness obedie mipuoyo malichni. Nyaka oneni kaka nosebet koro en gi dweche madhi 3-4 nyaka nobed ker. Oseneno ni kaka gima kamaya keto kae to dhi timre maber moloyo kaka NTSA pod akete Interior. Whereas joma tiyo gi wuoth ma Kenya ka gin joma nitiere ang'o Ministry of Transport. Omiyo NTSA ok nyal bet Interior ni itiyo gi polise. To joma kawo policies maggi maneno kako nego taji e wuodhegi to nitie Ministry mar Transport. Omiyo kawo mano duoko kanye? Oduoko koni. To gimomiyo bende achaka wacho kanyo ni seche moko duto ok ber. Nikech ok ler onge kabisa as much as ni the president nyalo delegate duty mora mora ne the deputy. Ok ane gimomiyo igolo coffee, it was coffee what? Coffee sector. Not the entire coffee sector, it's just a commission. Mano committee mar kahawa. Timiyo jalup ker kar mondo weye otime ang'o oweye e Ministry mar Agriculture. Ineno matiene ni there could be some personal interest attached to it. Kaka jasiasa kora wuoyo ni nyalo bet ni nitie interest nikech joma timo pur mar coffee ng'eny gi to central. Ponono donge owacho ni omi jalup ne Rigathi Gachagua lemo makamano kalole Rigathi Gachagua wasebedo kwanene ka bende okedo ne ratira ahinya mag jopur e pachoka ahinya to mago mantiere sekta mar kahawa, chai kata majan kod mano mar chak. Ponono nyalo konyo en ni jopur oyudo yuto makare gino mpogore gi miya wacho no nyalo bet no timo kamano nikech interest ma ng'ato ni godo e sekta no indo. Waseneno ka jalup ker wuotho kendo nochako mana kokao jogi jotendgi makono oketo piny mondo gigo mbaka ginene to ginyalo konyo sekta mar tinadi, ginyalo konyo sekta mar kofinadi. To gima dhiera enia to koro kosetimo gigi to dhi to report ne Minister mar Agriculture, Cabinet Secretary. Mato be mano nego bed ni timore kaka jalup ker. Emo miya wacho ni seche moko the structure nitiere mabeyo to nitie kendo koro kineno to structure no koro chalo ka gimo bage matin okindo jika benano ka gimoro ila inya kimulo kanyo karka keto jalup jatend piny Kenya mar mondo mi hotel ne kamiti ma bende ochungne mano mar kahawa ka bende wach kachacha ni ene makoro biro chungne coffee fund ma bende wacho ni biro bede buo migawo moro maneno ni jopur mag kahawa yudo yuto makare. Joyce mag kit jogi kitgi yo machalo nade gi joma jam ipenjo kendo nyikwa Ramogi Ajwang mudhuro maneno wasane kech ma e TV ma nyikwa Ramogi Ajwang neno onge machielo into lokruok gi nwakonyo gang'o no mane penjo mipenjo onge machielo nyamerwa Recho Omolo onge machielo kata Kiswahili mingi onge ka Recho Joyce nyamera ma Joyce penjo ni to lokruok gi nwakonyo ganda nyikwa Ramogi Ajwang gang'o mane penjo mipenjo to benda penjo ni wacho ni nitiere moko ma bende otimo mabeyo to moko mariche motemo le oungo teno miyo wa mak adwa ng'isi ne Joyce NTSA odil gi yo mandara kikete Ministry of Interior odhi konyo nade Ministry of Interior deal with security oko deal gi ndara ka ker mar abich Dr. William Samoei Ruto ogona NTSA to kete ndara tiende ni kokiketo seat belt to itimo nango to ka driver mutingi medo speed to koro ka penji korka kori okinda ojuka iungo jatend piny Kenya mar abich William Ruto golo NTSA migawo mar arita to tere ndara iunge kosine no korka kori okan kina unge kabisa kenda ngi geno ni kare kuru ngani tiyo nikeche gima dil gi ndara onego tigi ndara gima dil security onego tigi security mano bende mana emajo oganda Ramogi nyikwa Ramogi Ajwang rito sane angene ni akwadu adan kendaka adiri mantiere kasa doke sector mar kawan adiri mantiere manyikwa Ramogi Ajwang dwaneno sane into sector ni ere kako dhi konyogi sector ni dhi konyogi ni kopontie tabu kata rocho chik endara
TNTSA dhi dil gi weche mag ndara mamano ni maber kabisa kendo ng'isi ni ng'ani nigi lony modhuro gi experience e sirkal to awinjo ka nyamera Lecho Omolo nying mar jingino ng'eny loka kono no an gi Lecho mama owacho ni sekta mar kahawa omi jalup ker jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua ing'eni kahawa ipure kanye kahawa ipure e gwenge mag gode kata gwenge madiere ni Central Kenya gi dho ngere ng'at man gi lony ma kahawa osekonyo e ngimane en mana jalup ker no ok en ng'ama chielo nikech jakono to mondo interest mar jopiny makono manogone kura kaka wan jo Nyanza ng'at manyalo serve interest the basic interest ma jopiny gi dho ngere en ma ng'at manakono ere kosa kawo jalup ker ko kawo gi jatend pur obed kanyakla to bende kinde ma bende jatend piny William Ruto ne timo lokruoge makamagi onego bed no ng'iyo interest ma ng'ato nitiere godo e sekta no koso ng'iyo lony ma pono no ng'ato nitiere godo manyalo konyo e bera sekta makamano interest mar Dr. William Samoei Ruto is to serve the basic interest of the common man gi dho ngere the common man mapuro kahawa kokwa wuondore simo bede kan ichel ng'ama piny jalupo en Central koso Anyanza jalupo Anyanza yapur kahawa majani chai oa Central Kenya kana Kenya madiere ng'at manyalo ng'eyo shida magin go okonya bedo ng'ama Nyanza kana North Eastern nyako bed ng'at ma kono to kidwa serve interest mi kony ngima joma kono nyaki kaw ng'ama kono e ma serve interest ma jo kono ko kaw jalup ker ng'amuteno kabisa Rigathi Gachagua to kaw japur be ma kono ng'isi ni joma kono ema Dr. William Samoei Ruto serve their interest kaka jopur mar kahawa yes to kata kopogore kod lemo mabende omi jatenda ko pod wantiere mana e jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kanyo nyaka sani en bende koro miye ni ene makoro biro neno kotayo tudruok e kind sirkal mamalo kod sirkal mar county to bende waseneno ka e kinde mokalo gwenyruok e paro osebedo e kinde ka achiel kod governor e county ma Nairobi kae kwa tiyo mana kod ranyisi kwa we kata counties mamoko bende obiro tayo tudruok makamane e yo makare kopogore kod weche gi mag interest kwa chako kodi koko winja ne pach Recho historia mar Rigathi Gachagua en ng'at magoyo tich mano miyo ker mar ariyo ma Kenya ka iluongo ni Moi the first nohere kaka diyo mondo jok mo own matatu ingeno ok wacho ni oganda ma Kenya madiere iluongo ni jokikuyu owacho ni mondo jok mo own matatu joma nigi geche matingo jowuoth Nairobi City ok nyal ketnegi gik moko mamono gi tiyo oganda ineno Rigathi Gachagua Kenya kwanza serikal ma Kenya kwanza mane wan goni Joyce awuokodi nen 3 months old tinen nyako mapoko tegno makata kano dhi katedo to koko ng'e dalano ten sirkal man gi prime CS ten sirkal man gi jalup ker kod ker to mondo ikony joma matatu ma Nairobi nyaki bet kod gi piny ma ginyisi ingen jo Nairobi to pok complain ni wan gi tabu kod matatu bed town pok gi complain gin ma jomoko modak kata Lavington odak Runda kaka Recho odak Kileleshwa mondo jogi nikech gin bende gikaw matoni gi loans mondo interest gi dhi maber nyaki bet kod gi piny miwinj duan gi no chalo nade mane gi mar Rigathi Gachagua ne wacho to sani koro bing'ene obiro bedo kotelo ne counties duto mopogore kata gi county ma Nairobi ka obiro bedo koneno kaka counties mopogore tiyo to oketo tudruok makare kind counties duto 47 mapacho kae kod sirkal mamalo mar mondo miyo ne ni ponono counties bendo yudo ber koya e sirkal mamalo obiro timo mane yo makare ng'isi ni lwenje gik motimogi ng'isi ni wang'ni kwa yudo jalup ker motegno manya dudo jopiny wewe ne pach Recho Omolo kalore ni en menasene no ko buonjo kanyo kalore kod gigo mabendi wacho Recho kor kakori
Ojuka nitie document moro ma mwatiyogo Kenya ka iluongo ni constitution. Mano e gima kwaseringo mwawacho weche mwawacho gi duto to we fall back. What does the constitution say on this matter? Constitution is very clear. Mawacho article 147, the role of the deputy president. Ineno. Ene mochea gimiluongo ni IBEC. He does not work in isolation. He must work with the Council of Governors. Ok ni owuok kawuono to wacho ni adwaro ni Siaya County olu direction makama. Ka nitie gimodneno nonego tim to wuoyo through the Council of Governors ma coordinate affairs mag jo county. Iwinjo. Aseko neno ni kae jopiny ywak ahinya watimuru nang'o. Nikech ok en Nairobi kende for his information. Manigi shida mar matatu. Nyochu neno ka Nakuru bende ji ywak. Ni governor no promise wa, ni ko governor Kika no promise ni ko duogo, ko yudo hotelo, to waduogo, koro wa park within the city. Gino mabende no gol gi governor machon. Koro joka kane Susan oseyudo hotelo, ni giduogo nikech governor no wacho ni ka yudo hotelo tatimango waduogi. Koro ni neno ka nitie dhao bende Nakuru. The same dhao, it's only that the difference in here, eno dwaro ni buses owuog Nairobi, eto dwaro ni matatu te owuog Nakuru. Omiyo the deputy president must just learn to liaise with the COG, the Council of Governors. Ma coordinate affairs ma county duto. Oko wuog to chiko. Kata mana, yes, mano to it's constitutional right, mare ni o chair the IBEC. Chairing IBEC does not give you autonomy. Ni koro iwacho ni adwaro ni county ni otim kama pesa makama iket kama jopiny ok dwar ineno. Oko miye thuolo no. To kawach kama nikech an koro jasiasa. Tawacho kalure gi gima katiba timna nadi? Katiba wacho. Omiyo kanyo ta kwayo ni Ojuka inyalo dok mondi ne ni to weche kalure gi gimonego jalup kero tim in regards to chairing IBEC enango achiel kuomgi wacho nango ineno eni ging'iyo kaka pesni ma itere county chopo maber ineno pesni ka bitiyo kodgi yo makare udwaro ni watimuru nango mondo counties wagi otimre nadi odongre ok ni wacho ni I have an issue with this particular county nikech it's affecting my community ineno omiyo kik wabeda ni nikech Kenya kwanza wacho ni wang'iyo joma ni piny ki pesa. Koro we are blinded politically gigik mabeyo makonyo ganda duto. Kiwuotho, keep your privilege to travel world over. Tibo yudo ka gima jatend county ma Nairobi wacho. En gima osekonyo kuonde mang'eny. It brings sanity within the county. Where? Emo mi wacho ni kiwuotho mang'eny. Kora kia kunde mi se wuotho. The Australia, the other kata mana South Africa kai is not very far. It's an African county. The kata Rwanda kai. Ibo neno. Where the transport system is channeled well. Tine know the efficiency with which people work. Togata kopogore kod lemo mabende nyaka sani omed jalup jatend piny Kenya mano kopogore kod tayo kaka counties biro bedo katudore kod sirikal mamalo kod ketone mar mondo mi hotel ne kamiti mabende ochung'ne kahawa e pacho kae. Bende wantiere kod jatend jotend migepe pacho kae mano Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi omiteko akata omedne lemo mar mondo mi ongne kaka tudruok biro bedo yo makare e kinde executive kod legislature. Bende no kang makare mar mondo mi otim kamano kalure ni wacho gani bede sirikal adek montiere godo ka wantiere kod judiciary, executive kachiel kod legislature onego bende gin bede sirikal machung kar kengi bende obire bende en kare mar mondo mi okete mar mondo mi ochungne bed one kaka tudruok makamano biro bedo. Joyce inyako motegno kendo mawiyo to mojere kendo nyamera ilu recho moloni okung'is jopiny ma jopiny dwa winjo
kapok aduoko penjo mipenjano. Jopiny e penjo ni lokruok gi. Ere kaka lokruok gi konyo gi? Dong mane mipenjo, ere kaka lokruok gi dwa konyo japiny? Mane gimi wacho onge machielo. Lokruok gi dwa konyo japiny nang'. To kidwa tiyo gi reference kata ranyisi. Kenya en achiel kuom pinje manie pinje mar adek, third world countries gi ngere. Ok inyal compare Kenya gi United States. En higni adi recho mane United States ogolgi e lwet jowagunda. Jowagunda gin colonizers. En higni adi osekawe how many years? Over 500 years, right? Two, ok inyal compare Kenya man gi decentralized system of government gi Rwanda man gi sirkal machalo mar Moi machon cha. Kasi wacho ni nyabeda achiel. Nairobi City and county moting'o every jamii. Jamii tiende ni ng'ama odhier, ng'ama nidiere kod jamoko. Koro kidil gi Nairobi City, yaki bed very sensitive. Ok iwacho wacha ni compare gi UK. Piny moting'o jomoko. Ma jadhier ma UK en jamoko ma Kenya ka. Tich ma ker mar abich omiyo jalupne. Basically an advisory role or advice. Nito do bedo maber governor ma Nairobi ni dwa timo kama mondo kel kama. Mondo economy ma Nairobi odongi to oganda ma Nairobi be oyudo yo mayom ma ka gich ka dogo ot. Gech pogi complain, gech nyaka bede town kamoro. Ok nya bede village mar town. Iwinjo gima chalo kama. Mondo gwenge odongi e counties ma Kenya. Onego watim kama, onego watim kama. Mane a basic role, advisory role ma ker mar abich Dr. William Samoei Ruto omiyo jalupne. Onge katingi clips gi Joyce. Ma jalup ker wacho ni jomonego on matatu ma Nairobi ginonego bed oganda ma Kenya madiere. Onge kuma wacho kamano. Back to your point. Ipenjo ni kawa. Oka penjo wachno mar Mudavadi. Sorry. Mudavadi, everybody knows. Jo Kenya te ong'eyo ni en an economist. Mudavadi, Wycliffe Musalia Mudavadi is a senior economist. Ong'e piny mangima. Marol monego play e kata Ministry of Finance kata Governor of Central Bank of Kenya. Kombiye jatend migepe kata Premier CS to kete iyo ma onyalo konyogo weche moko machalo county. To bende entiere e katiba mar mondo mi en ema oket tudruok makare e kinda executive kachel kod legislature. Aero tiyo gi references kata ranyisi. Government mutiyo maber kabisa en mar Mwai Kibaki from 2007 to 2013. Mana nyamera recho molo ng'eyo kati ning'eyi kaka nyako mangire machalo kama. Mondo government noti maber kabisa ma Kibaki bedo gi legacy maonge president mosekedo koda no kilo ni hybrid system of government. Right? Kinyalo lero ne nyaka Ramogi jwang ni mano tiende. Tiende ni no temo ng'eyo tuo ma Kenya ne nigo. Mwayudo kata position mag premier ni onge chik. Enemo government maro create milo ni premier. Kata minister maduong' kuom ministers te mobede chik. Tiende ni kanyo ema nwayudo kego ne Raila Amolo Odinga. To bende koro ng'ato nyalo bedo ni penjore. Etama ni kaduok penjo. Aduoke kabisa. Duoke makare. Duoke mondi ka achaka penjo. Achichni onge wach. Kiki bed kod chich mora. Mondo chiki ne bed maber kabisa ma jo Kenya bi yaki create ni hybrid system of government. Mani gimane Kofi Annan kane wan post election violence of 2007 ongiso Kenya. Ni Kenya mondo bed maber muti maber yaki create ni hybrid system of government. Chik mwakieto mar Wycliffe Musalia osiepa kabisa mondo obed premier position, premier CS. Tieni ni manywanda gidholuo. Ingi sana wacho oganda luo maluo ni manywanda. Manywanda ni tiende ni ilose mondo othiedh tuo moro
I realize ni Wycliffe Musalia Mudavadi en gi lony moro. Kata fwenyo ni nyamera Recho Omolo ni gi lony moro. Ta fwenyo ni Joyce Oduor ni gi lony moro. Ok anya weyo brain kata wich ma Joyce nigo kod Recho nigo te nyaka ketika mondo thiedh tuo ma ja Kenya nigo. So tuo ma ja Kenya nigo en ni banya yudo yath e osiptal. To be anya ringo ndara maber. To wanyalo modho pi maber. To nyithindo nya dhi sikul. To bonya yudo tije bang' tieko sikul. Magi tuo onge machielo. Ineno ma nyamera Recho wacho ni manto kizungu tutu mag siasa mag ndara. Kata kamano ma en chenro ma kila ng'ato mi thuolo mar golo pache korka kori Recho Omolo kinyi ma kawuono kwang'iyo Musalia Mudavadi nyaka sani koro kete ni ene mobiro neno ko oneno tudruok makare ma bende nyalo bedo e kind executive kaachiel kod mano mar legislature. Bende en gino mantiere chik kose ni yorno ma bende kotime kod jatend piny Kenya mar abich William Ruto eka entiere kare. Kose ni yo ma bende ponono en mar keto gigo mar duoko gigo ma ponono gisekwedo e BBI. Mokwongo we aket ler ni ng'ata madwaro telo including ni luonge ni Ngajarasta ni Wajakoya mane dwa telo ne piny wacho na dwa telo ne piny mondo ager oganda akel dongruok ne piny joma no chung duto kata an mana chung yo midwa kelo godo lokruok e ngima jopiny emotimre nadi ema bed no pogore to waduto wawacho ni wadwaro mondo walok ngima jopiny. Iwinjo Juka? Omiyo okonyiso ni yori maber molo mar ng'ama machielo. En mana ni at that particular point jopiny oneno ni wami Joyce kata Recho mondo tawa. To kwaduoge wach mar Mudavadi. Mokwongo waonge gi position mar prime cabinet secretary a constitution. It is very clear. It is not there. To gimomiyo positions gi nyocha betie kendo ni neno kiyango gi ndalo campaign en ni chien kanyo no bet gi gimiluongo ni winner takes it all. Emomiyo chenro mar kata BBI gini ne biro kata niya wabede gi prime secretary wabede gi prime deputy whatever the prime minister kata wabede gi kidienje mopogre sirikal mondo kik bed ni joma nwa goyo godo siasa gi kuwase donjo to koro joma no yier ka kende ema nigi telo to waneno olemo mwanyalo miyo jowa mane wawuotho godo ma bende nyalo konyo wa tayo ganda wa maber. Omiyo kik wawuond jopiny ahinya to wang'eyo mar adiera ni mae to chala gi BBI ndi maonge pogruok. En mana ni gimende anyalo wacho ni kaka Kenya Kwanza they came to realization ni kara en gima ber ni wagol gimiluongo ni winner takes it all. Wamiye Mudavadi opportunity en bende mondo kel rieke e government marwani mondo wataw ganda wa maber. To mano does not qualify gire no mondo bed ni it is enshrined in the constitution of Juba. Ki kawo gimoro ikete tokot ok nyal chopo ni mano gir dala no makati bola. To waduto wang'eyo kik wawuondra ahinya wang'e gimomiyo gik makamagi timre nadi timore. To seche mimiyo Mudavadi role mane en role maduong' ahinya maber ni iluongo ni government delivery service unit. Mano eka ma Kenya Kwanza tayo godo oganda ma Kenya ka mondo gine ni singo mane gichiwo cha ochopo kare. Okan gi kwede ni gimiye nang'o nikech the president e chunye ene moneno ni amiyo ng'ama kama tich makamae nikech the constitution allows it. Omiyo kanyal wacho no depart ahinya from the constitution. If you look at article 6 oko wuok ahinya from the constitution. To en mana ni seche mo coordinate executive and legislature cha matine ni ong'iyo ni the CSS gitiyo nade bunge kae utiyo nade. To awinjo konyo wacho
ni ooyo ano kadwar kao tij ng'ato. Gima temo timo en niya, policies mwakalo kata bills mwadwaro no odhi opale gik mwakalo e cabinet kae. Be nanyalo make sure ni e bunge kacha bills ka okadho kaka timre nade kako nego bedie. Omiyo ideally tijno to ne en marigade kikwa wuondre nekech rigade tich momiyo Musalia Mudavadi ema chair. Iwacho ni tich momiyo Musalia Mudavadi onego bed nomiyo rigade. Part of it nekech ang'ono. The constitution is clear and the president said it. Ni jalupne ema dhi tayo, ema dhi chair cabinet. Not chairing, but he's going to coordinate. Nikech is the one who chairs the cabinet. He's the one who is going to coordinate. Asi yudo kendo kocha kodik kar prime secretary ka ni embo dhi coordinate the alliance between executive and legislature. To kasi wachone ni enter the chair the committees between PSS. Mano gima no watching on the team. So mama maberu juku niketata wuyo I'm informed. Regard the eno chair the cabinet secretary committees. Mano tij jalup ker. Prime secretary ka ento chair permanent secretaries committees. Iwinjo. Aso kose chair to kenena chiel ni ene mochako coordination between executive and legislature. To wacho ni anadhi make sure ni gik mane owache cabinet ka ineno kama koro tungni betie matin. Ni gik mane owache cabinet ka I make sure ni bills ka ochopo e parliament mokadhgi. Emomiyo ineno ka ywak nitiere ni to kara ng'atwa ni jalup ker ni eto kare dwano tim ang'o in regards to Onono mano nyalo kelo tuomruok moro e kinde mabiro mbele. Mano bokelo tuomruok e kinde mambele nikech ang'ono achiel. We ane kinde jika kikiywaga makparo no gikanyo matin recho wawinja ne okindo juga kikoywagra inyana mi time mang'eny moloyo. Korka kori in gini tinene yo machalo ada wuoyo kaka jachung'. Anachung'. Nasechung'. In jasiasa. Jasiasa. Mosechung'. Kadwaro kom mar Senate. Constituency aboro Migori County. Tada wuoyo kaka jagoro mar chama. Green Congress Party of Kenya. Jagoro official secretary mar chama. Tada wuoyo kaka affiliate, one of the affiliate parties within the Kenya Kwanza government. Tada wuoyo kaka ja Kenya. Koponwa do kaka ja Kenya. We need to be very honest and truthful to our community. Unje Joyce. Ineno kumontie kane. Oonge story adithi nyamera kelusiep na recho molo wacha adithi mago story. Gima wadwa temo sani nyamera recho mam is proud of 2010 constitution. Kenden proud of it, right? So 2010 constitution no keluni hybrid system. Given no wacho mang'eny muwe mudhuro constitution no story mingi no kelgi hybrid system, product of hybrid system of 2007 to 2013. Manongeyo, she's very much informed. I can concur with that. But adiri mantiere. Ni story mingi to konyo japenj gango. Mane gi mo wacho ka. Story mingi mo wacho constitution article 140. Really? Nyaka korwa wach adiri ne ogandawa. Adiri mantiere. Everybody knows Wycliffe Musalia Mudavadi en gilony mudhuro e yor mar ohala kata yor kungo. To kata kopogore kod bedo kod lony mar ohala okatami penjore ma adwa mana penje okatami kodi biro dhi mbele. Nyalo bedo ni ponono tudruok makare osekoso bedo e kinde executive kod legislature kinde mokalo chien momiyo oneno ni omi Musalia Mudavadi ting makama mar neno ni bade sirikal makamago mane executive gi legislature otiyo yo makare ponono e kinde mokalo kata sirikal mokalo tudruok kosebedo makare. Inano as we speak per se. Right? Government mokalone uchumi ni malo. Tuwa manyo yo mbinu kata nafu kata yo mayom noganda magi nyalo dago mabere Kenya. Moki gomb kata dar kata ng'iyo kamundi deri ge Kenya. Mbinu ne en gin mage. Mbinu gi achiel kum changes
kata lokruok ma ker mamalo ker William Samoei Ruto tamo timone. Adwa ng'isi gimoro ka Joyce. Kendo ni inyis Nyamera ni kodhi e gweng' to wach kata kuma ne ochung'e no. Ma koriambo jogo bo tuone kura. Adwa ng'isi niya, ineno mondo Kenya oyud nafu nyaka yud ng'at man gi lony modhuro manyalo bedo the link between the national government and the county government e yor dongruok kata e yor uchumi. To ng'at manyalo timo no en mana Wycliffe Musalia Mudavadi. To kata mineno IBD system ne wacho no ni onge chikne ema dhi create ne party leader mare office mar upinzani. Iwinjo mano mor kabisa kendo nyiero man to nyiero. Iwinjo wachi Joyce. Adwa ng'isi Nyamera Joyce. Inyako motegno kabisa. Achiel kuom nyiluo motegno kabisa. Oganda modhuro manyi kwa Ramogi Ajwang'. Yuak mageni kata street kae ni piny tek. Piny tek makaka timbre onge. Mara ng'ato nyalo koso chiemo. Joyce ojuku wondo jopiny konya ka Joyce konya please konya kata kawaso jomai machendo mabende kata nitiere koda thuolo mar chwalo pache makare apani kwa we otiek mondie ka koro imbindi wachi Joyce jogo ng'ere kamano mane kitgi tiek mondi koka Recho be koro wach kaka kwayo Recho Omolo ma Nyamera ni mondo Kenya obed maber kabisa. Intigmoni division of labor idongera nyaka pog tich. To tich kipogo timini Joyce kata Recho inyalo play role mane mibere. To kibere role mar uchumi emwami so long as onyalo konyo japiny mineno mamalo ni to kia gik miwacho malo go constitution to kia en ong'eyo ni kodhi ng'iewo sabun beche dok piny. To kodhi chulo school fee bo nyalo dere. To kotipuonjo nyathi ma nyathi otieko sikul nyathi be nyalo nwang'o tich. To bende nyathine no nyalo chiemo maber Joyce dong mane gimi penjo ka. To kwa wacho constitution that South Africa to ber ka bende Rwanda bende twak makama ok ber ka wakawo gik moko personal ahinya iwacho ni jogi gin kamano kaka gitimo mano ok nyis ranyisi makare ahinya. Recho korka kodi. Yes, adwa nyiso jopiny ni seche miloso chik Miguna papa ni mano wacho kamano kik ilos chik ne enemy mari jawasiki ni seche ni aloso chik ni mondo Joyce kochopo ka Joyce ni matibang'o ema geng'o nikech kinyi nyalo bet Joyce ineno seche mojuku wacho ni idwa los ne ojuka wacho ni idwa los ne jatelo mar Azimio Migae Raila Amolo Odinga office mar opposition. Ka Ruto ma en president marwa kawuono odhi mbele gi siasa ne nikech Ruto to pod tin. To en gi chama ne emoyudo minority in bunge in 2027. Automatically he defaults. Kang'o? Co-opposition leader. Omiyo seche miloso office ok ilose ne in iwuon. Ilose for posterity. Odhi konyowa nade mbele kae. Iwinjo. Seche miwachonwa ni jatelo mwaluoro Mudavadi en ng'ama nigi lony ahinya e weche mag economy. Iye mano. Awuoyo pod rita gima do wacho. To okadwa ni nena nikech seche mano luonga ka no koluonga kaka jazimio by the way. I will tell you the truth. Nikech seche moko databra. Let us support government. Yes. Yeah, okno luonga kandidato. Ni Pokoringo. Okaringo. Okno luonga kandidato wadhi rado gi ja uda mondo ine kaka iketo pachi. Tabiro kae mondo wapuonjre. Iwinjo? Omiyo awacho kama. Yes. Omiyo awacho ni kama Joka. Seche minyiso wani gimomiyo Mudavadi no ket kacha eni Mudavadi nigi lony ahinya as an economist. Tabo penji mana kaka dhano ni nyaka nege yud telo nyaka sani to muka penji kaka jazimia and I want you to draw the line. Seche mo wacho kamano nyisa bill mo se draft madhi konyo uchumi 3 months old. Yes, uchumi sani nikichato poka winjo ni this is a bill that is being drafted courtesy of Mudavadi
mondo wane kaka uchumi timre nade dok piny. Or this is a bill, a law which is being amended courtesy of the same Mudavadi mondo uchumi timre nade odok piny. Omiyo kinyiso wani no kete kacha as an economist to kwane ber mobe ukelo ahinya ti wuondo jopiny to mano ok ber. Wawacha diera ni gimomiyo we created an office for the prime secretary is because of what we all know as Kenyans. Ni kinde mokalo wasebete politics mar winner takes it all. Emomiyo nyocha waneno kaka dwakel BBI mondo konyo Uganda gi jomoko maneno ni onge position ka onge position kacha mondo timne nade oyud bende kaka gikelo lony margi mondo ta Uganda. Joyce. Korka kori kata podi dwa mulo wachno mar Musalia Mudavadi nikech adwa ni wadhi ane mar Justin Muturi kalore ni en bende koro kete ni mar mondo mi okel tudruok makare kod weche mag chike judiciary. Awinjo ko wacho ne winner takes it all. To owacho ni BBI. Ingen joma neno wasane mang'eny kabisa teno Uganda luo. To kiyena ta nyalo wacho adieri. Assume kodwa wuondre ni BBI no kalo. Babu amwaluro kabisa Raila Amolo Odinga ngati naluore. Eno wen ka wacho ka eno wen ka kura ungo serikal to kalura Raila Odinga. Ana jako pada. Assume ni BBI no kalo Joyce. To constituencies modhuro ka no tieri gi Central Kenya. Oganda wado chalo nade. Raila Koyombo to Central constituencies modhuro ka. Joyce en mawuok kod ine undhwe maramoga jwang tiyogo kuom Uganda ne. Dwa chalo nade. Kata dwa chalo nade Recho. Ko owacho ni BBI ber kabisa. BBI en giro ledhi. Ma ichalo ngama bolo gwe ibolo oduma ne gwena. Mane kitigi ga. Okni mane kitigi kwakete yo machalo kama ni mane kitigi no chalo ka gi mokwedo joma moko. Siko dwachni kendo. Imbe ilewa hinya ko wadu. Anyway, back to the point. Wawundre ni Nyanza mena chil kum regions of Kenya. To BBI have the through. Do you do constituency adi? Kidwa ngeni gini en giro ledhi. Mani keto mane gimoro mamit embele ka sukari moro embele ka to gimoro padre boeka. The worst mistake ma jo Kenya do timo do kalo BBI. Okawuondi. Two awinjo ko wacho ne komar ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga. Adangisi Joyce kaswa de watch Mturino. Raila Amolo Odinga no yudo kura milion 6. To gap between Raila Amolo Odinga gi Dr. William Samoei Ruto ker mara beach en 1,200. Ngat mo yudo kula milion 6. Ngani mondo kel Kenya obeda chiel. Ere kaka odwa operate hewa? Odwa operate kanyi. Do nyak wa create new office. Mo operate to wach ni bwana. Ji milion 6 gi. Ne luwa ne kech dan ka agenda machalo kama. To ji milion 6 point. Mano luwigi be lui ne ji agenda machalo kama. Ta agenda gi mondo wa kel gi gimari mondo wa kel gi jogi nyaka operate offices. Offices gi nyaka be funded by government. Tiende ni kuponi kila agenda ni to ngano kila agenda ne tiende Kenya dhi bedo gimoro adi achiel. To Kenya ko bedo gimoro achiel manyamera ni okung'eyo to adhi bedo gi luwasi kata environment ma Kenya nyalo kelo go uchumi kata dongruok e yo man malo. Samarwe maneno kadhima na mapio pio kindo juka ngeni wach to mitainya waneno kama Justin Muturi mana Attorney General mapacho kae. En bende nyaka sani kaluore kod executive order mokwongo mar higa mar 2023 ma bende ogol kod jatend piny Kenya William Ruto. Mane chik mokwongo ma bende ogolo higa ni manyien. Justin Muturi bende koro nyaka sani koro wach ni en koro biro neno kaka otayo kaka wechego mag chike kod ratiro tiyo e pacho kae ka bende en obiro tiyo achiel kachiel kod bada
serikal mano mar mochung' ne doho e pacho kae, mano mar judiciary. To ang'eyo ni doho en gino mabende kinde mathoth osebed kiwache pacho kae onego bed ni chung' kar kende maonge bad serikal moro amora momake. Bende no ni mano en gima kare ma pono biro miyo ratiro yude yo makare pacho kae, kose ok en gima kare korka kodika koka pach recho mana mapiyo piyo kapok watieko. Ada wuoyo kaka jasiasa, tada wuoyo kaka japiny. Justin Muturi Wuod Meru en gi lony mosetiyo ne sirkal, to en gi lony kaka mosebedo mbunge, to en gi lony kaka mosebedo speaker, to en gi lony kaka ng'at ma osebedo kura Attorney General sani, to en gi lony kaka wakili. Iwinjo wachne, tiende ni en ng'at manyalo kelo the link between the judiciary, mang'e tuo manie court, ma share, ma losi, ma salvage problems mosebede kin judiciary, ma kitero case ni e court to nyaka ora 3 years. Ng'at bila ni nyaka bed gi lony kaka jatelo, osebedo mbunge. To nyaka bed gi lony kaka jotelo, osebedo speaker. To nyaka bed gi lony ka ng'at mangire maduong' ma nyalo advisors kaka Attorney General. To nyaka bed gi lony kaka profession mare e yor chik. Ilero kanyo makare saema inyisa ni samarua adhikarimona piyo piyo. Amia ne recho bende mar mondo mi ochiw pache mana mapiyo piyo kalore ni thuolo marwa kinyi makawuono aneno koserumo recho. Erokamano Joyce, just a correction as well. Seche mi iketo iwacho ni gweng'u che luongo nang'o? Ana Jamigori. Ng'eni Jamigori gweng' miae? Awendo. Awendo. Iwacho ni North Sakwa. Yes. And Central Sakwa but Mabondo. Iwacho ni wadwaro ni mondo waket with the demarcation is done mondo Kobed constituency. Nitiere gik mirango. Landmass and population. Okawach na dok ne BBI kata gimomiyo itero gik mang'eny kanye, nitero constituencies mang'eny Central. Tadwaro ni jopiny mawinja mondo ng'e ni onego wanyuol, mondo kik wanen lit seche mimiyo ng'at moro to wane mwatamre timo gimomiyo imiyogi gicha. Omiyo ka population Mabondo sani noromo, tineno kwatimo ang'o? Wabedo divided. Mapogwa maber kaka sani nwa wacho niya oyo Alego koro osebet maduong' e Siaya, mondo Alego chotimre nadi opogi ni poge based on population index. Emomiyo Rarieda ok ne dhi mi, emomiyo Ogunjo ok ne dhi mi. Recho aneno ka sadhi mana pipi wane wach mar Justin Muturi no mana mapipi ka watieko. Wawacho pile kendo kata kero wuon wacho ok mana wan kendwa ni judiciary should be independent. Omiyo ka nitiere iparo kata ka chien kacha nyocha wan gi dhao moro ni ikelo judiciary ombudsman. Iparo wechego? Ang'o momiyo ne wechego betie? BBI nokwedo ombudsman. BBI wacho ne kwede. Position mar ombudsman. Ne kwede. Ne nitie wach mar ombudsman. Yes. To gimomiyo ni kwede en ni wadwaro the independency of the judiciary. Koro ka nitie an insinuation ni ng'ama onego bed ni advise the president in matters law and Justin Muturi. Omiyo onego bed ni en otiyo gi executive in my view and not the judiciary. But because these are 3 arms of government which are interlinked, winja maler, nitiere kaka onyalo donjo to ok ni odhi gagi kaka waneno sani seche moko ni iwacho ne ng'ato ni tim gima kama, wadwa ni tim kama oyo, but you can give your independent view from the executive. Ni ananeno ni kata kaka nyochi neno mane wan go Attorney General manyocha wan godo mokalo wacho kama to judiciary bende wacho kama. Nitie pogruok. So that democratic right mar the 2 arms of government, the independency that we need with them, ema wano wacho ni nyaka bedie. To kobedo ni gimomiyo wacho ni Justin dhi tiyo kodgi
to gag them, then that one pod wabo medo kwa. Thuolo marwa morumo okinyi makawuono. Erokamano ahinya Rachel Omolo kaachiel kod Okinda Ojuka mar chopo okinyi makawuono. Wabed kod twak makama ahinya to kotudore kod lokruok e sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto, lokruok mabende notimo dweche, wanyalo wacho ni dweche adek kende e kinde mabende osedonjo e apisi kata entiere apisi kaka jatend piny Kenya mar abich. Nyakwa Ramogi Ajwang' de wagomba ahinya dhi mbele kod twak mar okinyi makawuono, mak mana ni thuolo marwa manomiwa mar bago twaka ema oserumo. Wado mana ka yueyo madundo kende, to kuyo madundo to wachak waromo e chenro mar tedo gi chiemo kaluwore ni odiochieng' makawuono bende wadwa puonjore kit tedo mopogore opogore mana kaka asenyisi. Inyalo mana kawo buk kaachiel kod kalam indik godo piny recipe mopogore opogore ma bende wapuonjore tedo chieng' tich adek ka tich adek. Kik idhi mabor.